Wang'ada ne wadhi e piny libamba ma Tanzania. Kama piny Tanzania koro yango midhusi manyicho nego ji maromo 5 ni en mano mar wich machwe remo motisi ni Marburg. Gie sani migawo mar thieth e piny ma Tanzania dhi nyime gi manyo jomoko maromo 161 manyicho ne otudore kata obedo kamoro achiel kaachiel kod joma midhusi no osenego. Jatend migawo mar thieth e pinyno Umi Mwalimu wacho ni midhusi no osebedo ka chamo ji ling' kokwayo jopiny mondo miore kalure ni giseketo kenge magayo midhusi no. Kalure kod mbui mar CDC, midhusi no oket e ngas midhusi achiel kod mano mar Ebola. CDC bende lero ni tok ndalo 2 nyaka 21 mar yudo midhusi no, ranyisi mag midhusi no chako neno. Moko kuom ranyisi gin del machwakore, koyo, wich bar kod fuonni maremo. E chakruok mar tuoni, gimoro ndalo 5 tok yude, aruodhi nyalo chako neno e fuonni mag del kaka kor to kod bondich. Bende chuny mating'ore, ng'ok, rem e kor, rem e duol nyalo bende nenore. Riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO opwoyo piny Tanzania kuom ringo mapiyo e kedo kod landruok mar tuono mar Marburg.